Oyaore nyakora Mogajwang' kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 4 dwe no mar 6 higa mar 2021 marwaki e chenro ni nyinga Chris Owino. An kod oboke adek kaka pile, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni Uhuru yields. Gikone to jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ogwelo joyal buche 34 kuom joyal buche 42 mane idwaro ni mondo ogwel e doho mar Court of Appeal. Gikone to jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ogwelo joyal buche 34 kuom joyal buche 42 monego bed ni ogwelo e doho mar Court of Appeal, mabiro bang' ka jatend piny owacho Uhuru Kenyatta osebedo kod ywarruok kod migawo mar doho kuom thuolo maromo higni ariyo ka jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne otamre gwelo joyal buche 42 e doho mar Court of Appeal kane owacho ni moko kuom joyal buche go ne kod weche mag integrity issues kaachiel kod ng'ur mamoko mantiere e withgi. Gino ma penjo maduong' ni mondo Judicial Service Commission opuodh joyal buche, gisekawo kwayo kaachiel kod ng'ur duto e wi joyal buche makamago. Koro penjo en ni ere seche mane Judicial Service Commission ne timo vetting ni judges gi, ng'ur gi ne dakeli omiyo ikelo gi mana seche mogik, mane omiyo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne otamre joyal buche 6 mane onego bed ni ogwelo e doho mar Court of Appeal. Moko kuom joyal buche 6 ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne otamre gwelo e doho mar Court of Appeal ne gin Justice John Ngugi kaachiel kod George Odunga kod Weldon Korir. Magi joyal buche mane okwedo bill mar BBI e nyim doho mar High Court, kendo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne otamre gwelo gi kaka joyal buche mag Court of Appeal. Koro weche osebedo ka wachre ni nitiere siasa e wach makama, nikech joyal buche, moko kuom joyal buche 6 ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otamre gwelo ka Court of Appeal judges gin joyal buche mane okwedo bill mar BBI e nyim doho mar High Court. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Gikone to jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ogwelo joyal buche 34 e Court of Appeal. E nyim oboke mar The Standard bende nitiere bura ma Principal Jane Muthoni ne otwe kuom higni 30 kuom nego chuore. Principal mano miluongo ni Jane Muthoni ne otwe kod doho mamalo kuom thuolo mar higni 30 kuom keth mar nego jaode kata chuore. Ito oboke mar adek loso e wi ywarruok e wi mwandu mar okil Kamaloka mosenindo Kimani Muhoro, miwacho ni ne owe mwandu bang' kane otho kaluwore kod tuo mar COVID-19. Kata kamano, osiepne manyako miluongo ni Nancy Gaki ne odhi nyim doho kawacho ni osebedo ka odak kod okil Kamaloka mosenindo Kimani Muhoro chakre higa mar 1999 kaka jaherane, kendo ne gitimo arus kata mano customary wedding. Koro odwaro ni mondo miye mwandu mag okil Kamaloka mosenindo Kimani Muhoro. Ito oboke mar 4 loso e wi joyal buche 6 manyane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otamre gwelo ka joyal buche mag Court of Appeal. Odiochieng' manyoro jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ogwelo joyal buche 34 kaka joyal buche manyien mag Court of Appeal. Kata kamano ne otamre nying joyal buche 6 mane otamre gwelo kaka joyal buche manyien mag Court of Appeal. Moko kuom joyal buche manyien mag Court of Appeal mane ogwel kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta gin kaachiel kod Justice Msaga Mbogoli, Justice Mbugi Ngugi, Justice Francis Tuyot, Justice Helen Omondi, Justice Pauline Nyamweya, Justice Jesse Lesit kaachiel kod Dr. Kibaya Laibuta. Mago moko kuom joyal buche mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ogwelo odiochieng' manyoro kaka joyal buche manyien mar Court of Appeal. Kata kamano, jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne otamre nying joyal buche 6 moting'o Justice George Odunga kaachiel kod ngire
John Ngugi mane otelo ne joyal buche mag High Court e kwedo chenro mar timo lokruok ne pend chike ma pacho kae kokalo e bill mar BBI. It oboke mar 6 loso ewi movie kata action ma olose e pacho kae miluongo ni Mission to Rescue ma olose pacho kae kod oganda ma pacho kae ma ibiro chako ng'iso e pacho kae. Inyalo nyiewo oboke ni ma The Standard it oboke mar 6 mondo isom action ma olose pacho kae ne johera mag action movies miluongo ni Mission to Rescue. It oboke mar 8 doho mamalo ne ong'ado ne nyadendi Jane Muthoni mano principal mar skul moro e kaunti ma Nakuru twech mar higni 30 kuom ketho mar nego jaode. It oboke mar 12 loso ewi chik masani koro dwaro ni jogo ma kod ohala mag kich nyaka yud certificate ma miyo gi thuolo mar bedo kod ohala mag kich e pacho kae kata timo ohala mag loso mo mar kich. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama jatugo mar Inter Milan Romelu Lukaku owacho ni oonge kod dwaro mar duogo e English Premier League kendo obro dhi nyime kod tugo ne Inter Milan mabiro bang' ka jata kweth mar Inter Milan mano Antonio Conte ne ogwe tao kendo jata kweth manyien mar Inter Milan Filipe Inzaghi emane okawo lemo makamano. Oboke mar 2 en kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation en ni now Uhuru rejects 6 judiciary nominees. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro ne ogwelo joyal buche 34 manyien ne doho mar Court of Appeal. Kata kamano ne otamre nyinge 6 mag joyal buche kaka Justice George Odunga, Justice Aggrey Muchelule, Justice Weldon Korir kaachiel kod Justice Joel Ngugi. Inyalo paro moko kuom joyal buche 6 mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otamre gwelo kaka joyal buche mag Court of Appeal gin joyal buche mag High Court, gin joyal buche mag High Court mane otamre chenro matimo lokruok ne pend chike ma pacho kae kokalo e bill mar BBI. Justice George Odunga kaachiel kod Joel Ngugi ne otamre chenro matimo lokruok ne pend chike ma pacho kae kokalo e bill mar BBI kendo iwacho ni mae seche moko mane omiyo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otamre gwelo gi ka joyal buche manyien mag Court of Appeal. It oboke mar 4 pod loso mana ewi chenro mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta okawo mar gwelo joyal buche manyien 34 mag Court of Appeal to tamre joyal buche 6. It oboke mar 6 jaod bura ma Suba North kendo jakom ODM John Mbadi owacho ni ogai mar ODM Raila Odinga dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. John Mbadi mano jakom ODM owacho ni ogai mar ODM Raila Odinga dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 8 obila notiyo kod iro malongo pi wang' e riembo jotelo kaachiel kod jokanyo mag duond od bura mar UDA mane timo romo e gwenge mag Nyali e kaunti ma Mombasa odiochieng' manyoro. Tok oboke mar Daily Nation en ni jopuonj ma pacho kae obwogo dhi e ng'anyo poni piny owacho otamre medo gi osara kochopo dwe mar 6. Jopuonj ma pacho kae obwogo dhi e ng'anyo poni piny owacho dhi tamre medo gi osara kochopo dwe manyien. Oboke mogik fan kod oboke mar The Star kendo thor mar wach nyimo oboke mar The Star en ni justices spouses take bribes. Jal buche maduong' machon ma pacho kae Dr. Willy Mutunga ne owacho ni nitiere nonro moseyango ni moko kuom monde joyal buche ma pacho kae osebedo kakao asoya mar jiwo joyal buche ma gin chuogi mondo okaw take sides e kinde ma giyalo buche mamoko e pacho kae. Mutunga wacho ni moko kuom monde joyal buche ma pacho kae osebedo kakao asoya. It oboke mar
to boke mar 4 nyaka to boke mar 5 pod loso mane wach mowach kod jayal buche maduong' machon ma pacho kae Mutunga, ka wacho ni monde joyal buche ma pacho ka osebedo ka kao asoya. Ka Ruoth oriti kendo rita to warom kendo odiochieng' kata chieng' wuok tich juma manyien. Oriti masani nyinga Chris Owino.